Nyakoro mgajong dakika en prario tok sa chiel mar okinyi. Asekelo ni nonro mar gazeti okinyi makawuono bede Cleophas Luocho josekelo ni weche manyien. Manyiso ni ing'eyo gik matimore e pacho kaenda hinya kor gwenge mopogore opogore mabende intiere. Okinyi makawuono an ka mano mar kelo chal mar piny Kenya. Wasumane na para hinya nyaka luore kod okenge mopogore opogore mabende osebedo katimore e pacho kaenda. Ng'enge ni weche mag siasa bende timo newa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaenda. Chotho kaluore gi ng'anyo mabende kweth mar Osiemo ne bedni bago odiochieng' makawuono kata kamano ne gichunga hinya mar mondo milalruok koro odhi nyime. Kopogore gi mano wang'e weche mopogore opogore mabende osebedo katimore kata mne gwenge mag Shakahola, chal mar arita kwe hinya gwenge mago mag Marsabit bende nwaneno kanyo ka jatend migao mono mochung' ne arita e pacho kae Kithure Kindiki bende nitiere e gwenge makamago odiochieng' manyoro. Gima thoth mabende osebedo katimore koth osebedo ka chwe mabende nyiso ni nitiere moko kuom gwenge hinya magwa makaluo mabende oganda magwa osebedo gi midhiero kaluore kod oula mabende osebedo ka muomore. Chutho nitiere Ochieng mopogore opogore gwenge magwa makaluo mabende osebedo ka omuomo pige mage koro donjo nyaka e gwenge seche mabende nyithindo bende koro ikore ne dok e sikul mano ka biro chopo kanyo chakre juma mabiro. Koka mano machiegni e chenro mar okinyi makawuono parni kintiere kod ote mora isomonwa paro ioronwa e lai magwa magote machuoka redek auchiel nono mbui mar Facebook bende do achiel kachiel mano Ramogi TV tudre koda mbui maga iyuda @Sharon Ongao. Okinyi makawuono antiere ka gi welo mabende kinja hera marwa hinya mar chenro mar piny mbaka oromo ok gin welo ahinya e wangi antiere gi jonon siasa kendo gin duto te gin okinde e pacho ka. Mokwongo antiere ka gi Salma Ochieng. Salma bende oselalonwa mosane jopiny koro erokamano amoso oganda luo ni oyawre. Sharon erokamano kuom rwaka kawuono. Napenjora ni freedom mar media ni ang'o miyo jogi oseketa iluongo nang'o e fence lakini wantie kumoro achiel wago mbaka wawach Kenya kaka chal. Erokamano ahinya. Kopogore gi Salma nyakoro mgajwang be nantiere gi Nelson Osiemo ka okil kamaloka kendo janon siasa machiegni mosoganda. Erokamano kendo ayawo ganda joluo ka sulru mondo awinj mbaka. Erokamano. Ang'ere jumani osebedo modich. Mokwongo nwantiere gi chieng' Labor Day mano chieng' wuok tich. Bang' mano chieng' tich ariyo nitiere moko kuom oganda mabende nochuno mar mondo mi obed gi holiday kaluore gi ng'anyo mano mar Osiemo. Nitiere moko kuom oganda mabende nokodhi e tich moko bende nitiere ng'anyo. Kopogore gi mano tich adek odiochieng' manyoro bende weche mopogore opogore osebedo katimore. Kawuono en chieng' tich ang'wen wachiegni bende chopo e giko mano mar juma. Kachako mana kodi Salma kaluore gi okenge mopogore opogore mabende osebedo katimore. Maber marach ni nyaka sani kwachiegni chopo e giko mar juma. Maber en ni sirkal tiyo maber kendo gintiere gi paro maber ne oganda jo Kenya te. Koro mano e focus number 1 mar sirkal kendo gisekao okang' mopogore opogore ka ging'iyo ni jo Kenya nitiere kendo jo Kenya winjo maber kendo tich tiyore e Kenya. Mago gin okenge mag king'iyo gik mosetimore ni wantiere gi Labor Day celebrations. Jakom ker mar piny nowacho ni jotich kaka gik moko nengo dhi mbele. Ineno ka sirkal be osekao okang' mang'eny e wach mar ng'anyo madhi mbele. Gisebedo ka giwuoyo gi Osiemo e wach mowinjore. Koro wantiere okang' maber kendo ang'eyo ni sirkal tiyo kaka tich onego dhi mbele. To marach madibede ni samoro iseneno chakruok mar juma nyaka sani. Marach en theko mar Osiemo theko kendo theko marach. Adwa wacho ni wach ng'anyo magiketo mbele ni ok kony oganda Kenya. King'iyo jopur sani, jopur dhi asara nikech jo Osiemo. Osiemo kane dhi e ng'anyo to ne giwacho agenda margi maduong'. Ne giwacho ni gidwaro unga odog piny. Serkal nodhi obedo piny gi jopur ma giwinjore ni
wane uru kaka wanyalo konyo jo Kenya mondo jo Kenya ochi maber. Azimio koro donjo kanye kind sirikal gi jopur. Azimio donjo kae nikech giketo conditions moko ne jopur mondo jopur ous gik mane gi pidho koso gi komo kokoriwore gi market kaka onengo dhi. Iyudo kendo jo Azimio ka e wach ng'anyoni kane gidhi e ng'anyo the other day to ne giwuok e streets giwacho kendo ni wadog e streets nikech wach mogo, lakini ka gidok e mese boardroom gima nowuok kacha cha naneno ka Opiyo Wandayi osign kwedo oro chungo ng'anyo mane onengo timre kawuono. To gima ne giwacho mane gikelo e tebo kacha cha ne ni Adan Keynan owuok e komiti mane ntiere e Kenya Kwanza. Koro jogi chutho agenda gionge agenda. Kaka sebedo mana kawacho cha onge agenda. Nikech ka ne ging'anyo nyoro nyocha giwacho niya gima wadwaro ni Adan Keynan must go. But that one ne onge loko wuok oko maber. Lakini ka gidonje mesa koro ginyisowa ni gima wadwaro kendo kan mogo en an individual. Ero kama na nyama gudu chote waburo bedo kwa TWAK en mana ni bende ni winjo kana mana ka ugai mano mar Wiper Kalonzo Musyoka bende wacho ni ko ponono ni gigolo Adan Keynan mane kweth mar bende no chung ne lalruok makamano ne gichungo ng'anyo don waneno ka ne gichungo ng'anyo odiochieng' manyoro. Osiemo mana ka winjo pachi maber marach ni jumane. Maber madia wach sani en gimo timre nyoro. Naneno ka government side no golo Adan Keynan. To kineno gima na jo Azimio na wacho kana giketo points margi. Kiweyo weche server, kiweyo weche IBC, kiweyo weche cost of living. Na giwacho wach respect mar political parties. To mano no biro nyoro. Nikech government koro nyaka realize ni nitiere sheria miluongo ni Political Parties Act. Maketo ni wabunge koyiere chama to nyaka bed mana e party discipline margi. Ok inyal dhi od ng'ato tikao ng'ato ni mondo odhi owinjre gi jogi. Koro jo Kenya Kwanza nodhi e od Azimio moting'o Jubilee mokao member margi miluongo ni Adan Keynan. To mago were the conditions. Gima ineno gima Azimio timo gin out of this 7 proposal mana giwacho. Ntie kaka giwin ga every time. Masani that respect of political parties momio no gol Adan Keynan nyoro. Mano is a step gisekao kang ma gisekao moro. To ang'eni koro kendo moro mabro biro. Bro mnatimre kamano. Mane gima naneno ka ber mar ni government is respecting that space mar political parties. Gimoro mana samoro rach ni kapok odonje thor weche mopogore ma bendo biro bedo kwa TWAK okinyi makawuono. Gima naneno ka ok ber ma nyoro en gima na President Rolando wach golo capitation e universities. Ineno ka noketo levels make jomedhi kony. To kinene Kindly to odhi konyo TVETs moingo dhi konyo universities. Kinene Kindly. To mano kono mnakopogore kata mnagimano jopuonjore ma osebedo ka yudo help do neno ka koro sani koro bende gibiro bedo ka gioro kwayo manyien nikech koro piny owacho keto categories 4 mago mag jok mantiere gi chan nyaka mantiere gi chan ahinya ma bende koro biro bedo ka ikonyo kopogore gi help ma bende koro ni konyo mana moko ma samoro bende nyalo bedo gi oteku ahinya mar chwalo sombage. Mano ber ni joma ok nyala ahinya serikal konyo. To nitie jomoko e diere ka ma koro serikal koro osekete category ni gin ok ginyala ahinya. Gin mana diere ka ginya kony gi lakini ok kony gi ahinya. Koro joma ok kony gi, it is true ni joma ok nyal gi. Nitie kaka CDF be konyo gi ga. Nitie kaka bursaries make counties be konyo gi ga. Koro mar capitation mogol gi serikal ni. Mangiso ni koro obenya konyo gi. Koro they gain more, but nitie jomoko ma ei category ka be igolo. Ma koro ok nya konyre.
king'iye en manino gole nyoro pod isome but kaka nana some kijuju naneno ka nitie jomoko madhi hinyre e diere kanyo nikech ang'eni kawuono kata mana chakre odiochieng' ma kawuono jotelo mopogore opogore ahinya mantiere migawo mar somo bende warito winjo pachgi ahinya nyaka luwore kod okang' ma bende koro piny owacho nokawo. Ang'eni odhiambo manyoro jatend piny Kenya nantiere gi romo gi jodito mopogore opogore migawo mano mar weche mag somo. Ne wachaka ne gi wach mar Azimio ne nwaneno kanyo kaka Kalonzo Musyoka nolando ponono ni Kenya Kwanza golo Aden Keynan mano jaod bura ma Eldas mano kawuok e kweth mar Kenya Kwanza mochung'ne lalruok margi gibiro bedo ka gichungo ng'anyo chutho odiochieng' manyoro Opiyo Wandayi no biro kanyo kolande lo Azimio ni koro gichungo ng'anyo ka koro gimiyo lalruok opara manyime. Bende paro no kang' makamano ni kare Salma dong ni kare en mana ni naneno ka kweth mar johera mag Azimio bende koro wacho ni koro ibago gi nikech jatend kweth mar Azimio lando ni wadwaro wadhi ng'anyo kata bed ni lalruok dhi nyime kata oyo sadi bende koro gibiro gi okang' machielo johala bende koro mor jotije mopogore opogore bende koro mor. Ing'eni awacho ga pile ni ka wanyalo bedo honest ne jo Kenya nyalo konyowa mabor. Wakili wacho kae wach Aden Keynan to kata Azimio no Azimio kende nitiere e coalition mag parties mopogore opogore kendo Kenya Kwanza be nitiere coalitions mag party mopogore opogore kendo sani pod nitiere parties madonjo party mohero dhi riwore gi coalition mohero. King'iyo wach Jubilee ne diere kae ne gibiro kendo giwacho ni wanto waneno ni koni ema wadwaro bede nikech 1 2 3 onge kaka Jazimio inyalo kwedo because of freedom of association ng'ata koso party mora mowinjo ni kawuono wadwaro wuok ka wadhi kama timo koso gitich makama. Koro gima timoro en niya ka Jubilee nosegolo intention mar biro join korwa koni kendo gidwaro tiyo kodwa koni, you understand? Ka mano kweth mamoko mar Jubilee nikech wang'eni Jubilee bende obarore nyadiriyo. Mano ka gisebiro gik mantiere koro in house wan koro wakia mano, lakini ka gise tango intention mar biro tiyo kodwa wabro rwako gi gik moko makaka gi run affairs gi mago to ok wanyal donje koro mano kaka Jubilee kocha, lakini ka gibiro wabro rwako gi to Azimio nyaka bed kang'enia ni ok ginyal ne kila ng'ato omi chance mar nominate jok madhie bipartisan committee gi. Jo Kenya Kwanza no nominate maggi, jo Azimio be no nominate maggi. Kora keni Aden Keynan ni ko kele ka takia ni ang'oma jogi oluora ahinya madhi akene semo in kata mana kaluwore gi okang' makamano nikech ang'eni sani Aden Keynan nosegol kata mana group kata mana mano mar lalruok makamano nokaw kod jaod bura Masaku mano mong'ere kaka Dido Raso. Okang' makamano dong'ino ka koro samoro nyalo koro wawinje ni koro mabiro to koro nang'o nikech Azimio wacho ni ok ginyal bedo gi jal mabende nitiere kweth mar Azimio ni koro gidhi lalore godo ni nitiere kweth mar Kenya Kwanza. Don koro mano ber mar mondo mi lalruok koro dhi nyime mar mondo mi giyude solution ne tenang'o. Sharon gimi wacho na yie kodi ni koro talks odhi mbele to kwadogo chien matin nasechako ka wacho ni ane ni nantiere points Azimio mna gidwaro to one of the points was political party respect political parties iwinjoga koro one of them be no wacho mar cost of living kineno sani serikal anytime magiloso gi wacho wach unga gima nok na giwachga unga don koro sani na giwache Mayday nyocha ka Labor Day ni sani odoke 150 170 mapod japiny wacho ni podongi ineno sani koro wawuoyo about political kidhi e lweny nitie kaka igoyo ndamo kidhi ga mbele koro Azimio gogo ndamo kadhi ga mbele wach cost of living ni giseketo kama watch respect to political party giseketo koro wanyalos en go ndamo manjo gikaw gikaw break mondo gineni out of 7 waseko idariyo the third one en mane
en ondamo ma jogi kawa kaka dhiga mbele. To wach ma wakili wacho wach freedom of association makoro political parties iketo ni. Pen chik no loki, Political Parties Act no loki kapok wadhi election. Makoro institutionalized coalitions. Koro ntiere coalition miluongo ni Azimio One Kenya Alliance. To ntiere coalition miluongo ni Kenya Kwanza. Jogi nosendikre kaka gidonjo gi kaka giwuok. Ok inya dhi eliel tiwacho ni wan koro wada wuok e coalition ni. Sheria ntie magade kaka iwuok gi kaka idonjo. Koro nyaka kawuono pok wawinjo ka Jubilee owacho through their kineno coalition mana giwacho there's imio gi 90 days after election kosetimre then bedo ratified by the members. Sani edo koro giluongo NDC ma Uhuru Kenyatta mulongo NDC tarik 26 dweni. Koro boro neno ni ka but ka neno agenda it is not one of them. But okinya wacho ni out of ji 12 moyier ji 2 bro gologa political party ni manigi officials magi mobedo elected ni koro nowuok e odni twadhi odni nikech koro joka nitiere government. To unto nugo siasa kodgi te throughout the 6 months mose sign nyaka kodgi. Mane no ni koro Azimio ose kaw kang moneno ni koro bwana cha. Kata kidhi bura midhi yali dalau. Jo madhi yali kocha cha nyaka bedo jo ming'eri go ni an idhi yala gi jo mang'era. To Kenya Kwanza bende ka koro wacho ni koro gimbe gidwa David Boxing mondo owuoge kweth mano mar jo Kenya Azimio to koro bedo nade. En oja chama mane kiki ng'iyo ni ke oja chama mar Kanu donge ni gi coalition gi jo Kenya Azimio ken mar kup cha donge nen koni. Koro en wat nikech koro jako sevuka kocha koro ginana ni koro nego benege but they have not fulfilled or complied with the law. Niki walk gi sheria. An mani gi maneno ni ani ni this respect mar law ni kisedonje ga government kineno jo Kenya Kwanza ni kana pok oyier gi na gin koni gina mana gi wake mogik wach sheria. Luo sheria. Sheria ni asaparo ni kine government to kida winjo wach ne sheria ni nikech idamno gike odhi mbele. To kin koni to nyaka iwagi. Koro gima timre ni sheria ni nyaka lugi ng'ama nitie opposition to nyaka lugi ng'ama nitie government. Wach maka mawara mna koluore kara mna gi sheria waseneno dang ni mopogore hinya mag duond buche mopogore nyaka sani koro jopiny koro nyalo sore kata mna jotelo bende koro wabiwa winje pachgi koro bang' ma lalruok dong koro warito winjo ponono koro bochako bang' mano to koro wabiwa neni koro kweth mar Azimio koro bende pod gidwaro kata mana ng'o mar mondo miyo tim mondo Kenya Kwanza mondo rieyo. Gimo nengo timre iye kae Nwase ne both parties ose loso committees gi members gi. Kenyans rito mondo jogi ochak ilungo TWAK mondo gikel negi report ni en kama. Sharon kane wan kae Azimio nogolo ilungo nango 14 agenda mane gidhi godo e ng'anyo kane gichako wach ng'anyo and everything. Koro sani kwa nyalo bedo ni wa focus e gimokete mesa miluongo ni bipartisan ni for the sake of Kenyans. Onego wa concentrate e those agenda. Ka chopo samani koro wadwa bete mesa to agenda moro walk from below the table koro ketho conversation kaka gik moko onengo dhi alafu ukelonwa jo Azimio kelo excuses ni okotimore kaka otimore wadoge streets. Jo Azimio obed piny gindik gik magidwaro gi exhaust sama wawacho ni meeting kawuono waromo gi jo bipartisan king kila ng'ato okel agenda ne e mesa. Ero wan wasedhi chien, ero nwa golo kendo barua no seor kacha e parliament. Ero Adan Kainan no se gol. Koro excuses mang'eny wawe. Excuses mar dhi e street and by the way. Sani ka jo Azimio odoke streets, that is very illegal and unlawful. The protest nyalo bedo ni gin lawful lakini kwa donje sheria. To whatever magidhi timo streets is unlawful.
is unlawful nikech okinyal bede mesa at the same time agenda mikele mesa ni nikech wang'eyo parliament, one of the roles mag parliament and oversight. Ero parliament wasemiyo jukumu mar oversight. Kendo ichakidhi on the other side niti mang'owa discuss the same agenda mantiere mesa. Koro ere midwaro, you don't trust ma you are nowhere. Koro Azimio nyaka bed jok ma focused for the sake mar oganda piny. Biashara ji osebedo ka chung, wantiere gi gik mang'eny monengo wa focus on. President riwinjo nyoro no wuoye wach universities gi kaka university onengo obed funded. Wasebedo gi wach HELB kendo waseng'iyo kaka HELB ringoga. Adira nitiere jok ma nok yud help ni nikech limitations mage. Lakini sani kaka inene obedo broken down into those 4 levels. Ji mang'eny biro benefit nikech wach help. Sani koth chue kendo all over Kenya. Wantiere gi weather conditions maber. Ji odhie puothe, ji odhio pur, wach ng'anyo wawere godo. Wabed gi agenda manyalo konyo jo Kenya. Wadhie puothe, wapur puothe wa, eko kamogo bro dok piny. Aya, mago duto te koro bro rito koro sani gima ber ni koro lalro koro ka koro wanyalo bedo gi fuongruok ni lalro biro bedo kadhi nyime. Kopogore gi mano, bende gisani nitiere jaod bura Magatundu, mano Gabriel Kagombi, ma bende koro dwar mano Gatundu South. Ma bende koro dwaro ni omenda mano wang'e ni jotelo moserutaya hinya nyaka luore kod politics. Wang'e jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, wang'e Raila Odinga ni ka gi Kalonzo. Odwaro mar mondo mi omenda ma osebed ka imiyogi ochung, kendo omenda ma osebed ka imiyogi mar mondo mi oduoke. Kene chik wacho nang'o kachako kodi okil? Naneno proposal ma mheshimiwa noketo ni mondo olok go sheria mano. To wan gima bedo kaka wachoga ni kitimo idaloko sheria kiketo ng'ato e wang'i ni daloko sheria nikech ng'ato ni kanyo, mano sheria mok biro bedo maber. Nikech koro sheria no ogeto Uhuru Kenyatta, to geto Raila Odinga, to geto Kalonzo Musyoka. Sheria ok onego bed ni geto ga ng'ato. Sheria onego bed ni ing'iyo ni wan situation makama, to wadongo nyaka kama. Ere kaka wanyalo nego beno bedo progressive, ok nego beno ng'iyo nango with a malicious mind ni koro nikech jogi nigi ratiro margi mar wuoyo, mar the street protest. Mano katiba miyo ji te. Makata wakili ni eno nyachako demonstration ne oko ka. Omiyo mana police notification. En gi ratiro mar demonstrate. Is an individual, is a citizen of Kenya. Ma sheria ma is meant to curtail freedoms and rights mekji. Mano sheria makara kidhi high court to brobedo nullified. Takini bobedo nade nikech kaluore kod Gabriel Kagombi mano jaod bura Magatundu South. Wacho ni jotelo adek gi omenda mosebedo kichulogi kata mana nyaka sani omenda magisechamo en siling milion 380 milion 844 nyaka sani. Nano kanyo gai mar Azimio Raila Odinga osebedo ka yudo kata mana nyaka sani hapa ni en siling milion 388, Kalonzo milion 375, Uhuru nyaka sani osechamo siling milion 75. Chik wacho nang'o ahinya kaluore kod retirement benefit act? Nitiere gik moko miluongo ni privileges. Privileges can be given to you, privileges can be taken. To nitiere reasons ma when these privileges nyalo bedo withdrawn. At the same time, under the Public Service Act, in ng'ata mosebedo ka otiyo ne sirikal. Sami tieko tiji mar tiyo ne sirikal ka sirikal nondiki. Ichuli gimoro miluongo ni gratuity for jok manitiere a contract, koso pension ne jok manotiyo kaka permanent and pensionable. Nitiere at the same time katiba wa rights under Article 4. Rights gi kobedo abused based on the privileges ma intiere go. Serikal nigi bad mabor mondo o limit rights gi. You understand? Koro kobedo ni
jabura mora nikech e bunge kachacha walose sheria wa oversight kendo wa represent dhano oyiene ng'ata kelo mswada mora e bunge ka ng'ano nitiere gi feeling ni gima kama otimore kama to kotim kama aneno kadhi kelo suluhisho. Koro ka nitiere ng'at mano neno ni nitiere privileges momi ng'ato to ng'ani abuse privileges gi oyiene ki sheria oyienwa ng'iyo ni be gima kama miwacho kama timore to ka proposal osekel idhi ng'iye kose none mong'iye maber nikech kaka nokele bunge cha nitiere kaka idhi tere e komiti chako nono ni gik makama be timore you understand koro one even in public service nitiere gik moko miluongo ni code of conduct nitiere kaka onengo behave so that you don't abuse these privileges. Koro sama iketho code of conduct gi nitiere gik ma nyaka bed with nikichangini kata mna proposal kosechwale nyime od bura ma okenge makamago duto te ong'i iluongo kata mna ni vote nyaka bende gi kadhe donge to dwaro kwan mag jod bura mathoth mag mondo okadh kata mna okang' makama to bende wang'e ni kwan mag jod bura mathoth gin mage mano National Assembly keng'eyo kata mswada osekele bunge mswada no ok dhi e bunge direct mswada ni ikuongo iketo e committee relevant committee committee ni bedo ga balanced nitiere jo Azimio koni nitiere jo Kenya Kwanza koni committees koro committee ni imiyo at least 2 weeks nono wach cha ka gise nono wach ni koka gibiro gi report e bunge ka gise table koka jo bunge koro ng'iyo ginono makare alafu jo bunge koro te discuss wachni kasto gineno ka gikelo report mswada mano kelcha nitiere gi threshold nitiere gi grounds koso onge koka giamua ni gikadhe koso gilware. Aya wach makamano bro bedo kwaneno kaka bro bedo katimore kamano nen mana paro mabende nochiwo to jaod buro nogo no Magatundu South ni bende pod dwaro mar mondo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mar mondo mi owuog oko mano kaka mar resign kata gwetao mondo mar bedo jatend duond bura mar Jubilee wang'e nyaka sani kata mna jumane nwaneno gima na Jubilee otimo Jubilee obarore nitiere kweth masiro kweth mar Azimio nitiere kweth mamoko masiro kweth mano mar Kenya Kwanza Jubilee achele nogo ni winjo ni gintiere gi jogoro maduonga ariyo nitiere Jeremiah Kioni koni to wantiere gi jaod bura mano Mayala Chabe kocha kopogore gi mano nyaka sani koro akeni jatend duond bura mar Jubilee Uhuru Kenyatta kosen Sabina Chel nikech yiero bende na gitimo juma Sharon gima timre gi Jubilee gima okonek benwa mor kata chiel nikech en ketho chike king'iyo katiba mar Jubilee katiba no kwach kata nyiso kaka nek bedi party leader igolo to party leader igolo through National Delegates Conference ma Uhuru Kenyatta luongo tarik 26 okinya bet ni bet gi jauchiko e bura kumadho chai gi mandas nu kuda golo party leader mano ketho chik to gima timre ni emomiyo Azimio ywak ni serikal ketho chik mar political party Jubilee ni iketho mana gi serikal ni serikal ma Ruto chungeni en moro joge mondo kethe emomiyo neno kano keto Adan Kainan committee mar bilateral talks koro kake wacho ni nikiani koro kanini kega keni Sabina Chega keni ng'ani giri ma political parties are recognized an gima nyang'isi ni dispute no ntiere e court to dispute no dog kendo kanye court no wacho ni dhuru lal ruango e party u kanyo internal mechanism dispute resolution eomiyo koro gigitimre kama nikech koro nitiere faction moro ma lalia ne serikal to nitiere moko madwaro mondo Jubilee obed e Azimio coalition koro lwenjego one part of lwenj obedo sponsored by the government mano kaluore gi pachi ko silieka kija Kenya nakine nyagi madhi mbele Kenya ka okonya bet ni wano okoja Kenya naking'e ni Kainan ntiere ene group moro magore gi ji
To Sabina Chege nosewacho maber ni gin sani ma gidhi nyaka State House ni gin sani gidwaro bedo e achiel gi Kenya Kwanza. To jogi to sign coalition agreement. Wasepogruok makata mana manobedo mane kind Jeremiah Kioni kanyakla kod Kanini Kega nikech Kanini wacho ni ne jagoro maduong' mano mar Jubilee. Jeremiah Kioni bende wacho ni ne jagoro maduong' ni nogole e yo ma ok ni kare. Neno kanyakla mana ko obila bende no ba nyaka iro malungo wang'o kang' ma bende no chuno nyaka Uhuru Kenyatta mar mondo mi owuog oko ochopie e okang' ma kamano. Akeni inene nade angeni Salma to nyalo wedo nikech en ja Kenya Kwanza. Sharon, Ker William Ruto and party leader mar UDA. Kendo before UDA no bedo formed, Ker ne nitiere chama mar Jubilee. To jogi noko wuoka jogi manoriembe. To Ker no wuok e chama mar Jubilee more than 2 years ago. Koro internal affairs mag Jubilee. Kani wacho ni nowuok nolando kanyo manokwaneno. Frustration mane jo Jubilee omiyo Ker ma Ker owuok e Jubilee ne nitiere in the public domain. Ma Ker nodhi koro oriwore gi UDA. Jo UDA manochako UDA ema norwake party mar UDA. Adwaro congratulate Honorable Sabina Chege kuom kweth mar jo Jubilee manomiye telo mar acting chairperson mar Jubilee. Adwaro wacho niya, Jubilee nitiere gi constitution margi mar chama. Jubilee nitiere gi party structures and party organs mag chama. Wantiere gi NDC, wantiere gi NEC. NEC a body a organ ma make all the decisions before they are ratified with NDC. Critical decisions can be approved at the NEC level. Jubilee nitiere gi structures. Jubilee no meyo telo Sabina Chege. Jubilee achiel ni ema no nominate Kanini Kega bedo MP Mariala nikech ne ging'eyo ni magi e jotelo kwa miyo positions mag telo gi gin gibro represent wa maber. The same king'iyo composition mar NEC. Kanini Kega bede NEC. Sabina Chege bede NEC. Jo NEC gi gin gi powers mar recall, golo or appoint ngata in interim. Kendo Sabina Chege chano wach maber. Obedo appointed on interim basis as they wait for with maduong mar NDC kuratify gik mane mano obedo NDC oseluongene to kweth ariyo gi koro barore. Bende paro ni kana kweth mamoko ma bende koro sani koro wacho ni ginjo Jubilee mane Kenya Kwanza bende gibro kamra chope e romo market. Party is not made up of two people, Uhuru Kenyatta and Jeremiah Kioni. Koro kwa biro a National Delegates Conference mar Jubilee ma koro oseluongino. Jo Jubilee delegates biro decide ka gibro uphold the interim decision mano bedo ratified gi NEC mondo Sabina Chege oendelea bedo kaka jatend kom mar Jubilee. Kendo wakwayo ni kaka mine position no okaw kendo wabro rally osiepewa mag Jubilee mamene ubedi uwapoint kendo uratify Sabina Chege umiye position no nikech onyalo kendo mine nya. Adamu dipenje na Salma. Niero gidhi NDC mulongi Uhuru Kenyatta. Ena chama mana kwongo mone ne ja Jubilee ko ja UDA. Antiere UDA lakini kuma otingo tend mine kenda ng'eyo telo ma ng'ato nyalo. Sabina Chege nyalo. Osiemo mana kanyalo winjo pachi. Awinjo ka Salma wacho ni wan Jubilee, wan gi NEC, wan gi koro gin jo Jubilee to jo UDA. Jogi ema ketho Jubilee. Sani gero kiwinjo ka Salma wacho ni wan gi NDC 26th. Makoro NEC decisions bedo ratified. To nyaka ing'e ni kana Uhuru noketo notice cha. Jo Jubilee gi ema noduogo ndiko nang'o
Uhuru Kenyatta ok en party leader wa magi mamora momo ndiko makata including NDC no ok wabro dhi ma NDC moluongo no en oluongi ng'at moken our member koro nyaka koro gingiswa ni jo UDA gi makoro ogo simba e Jubilee kaeni gingiswa gi gidwaro ni mondo mama Masabina Chege makoro ero koro nagibet magi madho chai moyiere ineno Sharon an party na en Safina to kanya bet ni abet wan gi ji adek to wabet piny to wago mbaka to ni koran party leader koro Paul Muito ken party leader there structures within parties emomiyo ka bet kaka wakili aneno ni sheria ni bolu adier kase bedo ka fuatilia gi coalition madhi mbele kaeni tineno mna lwet UDA to UDA miwinjo masani ma wakili Salma wacho ni notesgi nyaki ne kaka nogol joggi e party nogol ngat masani oyier chairman mar KPN Caleb he was assistant secretary general ma nogola golaji jogi noywaka last year te to sani gin makoro gitimo gimana gi ywak cha mangiso ni even at that time they never respected political parties nikech sani koro gine serikal to serikal badi duong nyatimo gimora mora ma ginyatimo koro sani koro gitime ni koro mor nikech koro itimo revenge ni Jubilee mar riembwani wabe koro nyaka wakethe gima President Ruto dwaro President Ruto mineno ni gimilongo ni opposition odwaro mondo jiteo bede boy Jubilee mi odonyo nyaka ODM to okawo nyaka members me ODM ni koro mage adatiogo gimo kodwar en gimo ni opposition in this Kenya odwaro jite mondo bede bede gi pogrok malach nikech inyalo kata na paro kana ocham kata mono wacho ni dwaro opposition kata na kweth manyalo keto piny owacho tesre ini se winjo ka president loso gik mowacho en president ma loso pile jonyocha no wacho ni otero ji 250 Germany on a population mar 85 million en jawach owacho ga wacha pile nango nadwaro opposition but timo en odwaro rule kaka Moino rule maonge opposition Sharon kamano ingeni ka ne pok wachako no penjo okil ka entiere independent to dongen to na sayangore no entiere Azimio lakini kiwinjo kaka TWAK dhi tineno ka onge kata Safina entiere Azimio an TWAK on watch mar sheria kinyo watch sheria sheria wachango siasa kedoka kukil ingeni ker kana otingo muma ma obedo okwedhe kaka ker mar Kenya ker osebedo kwa wacho ni kakise wache ni adwaro ni mondo wabed gi strong opposition ma biro ng'iyo kaka serikal tiyo kaka serikal riembo gik mopogore e pinyni kendo osemiyo that opportunity ne opposition timuru tiju anabro timo mara lakini adwaro ni oversight kendo utima maber gimoro ma wakili wacho ni ker ok dwar opposition riembo jite mondo obiye buoye members mag Azimio makoro wacho ni dwaro tiyo gi ker negi biro kagi wacho ni wan kocha wayudo ka agenda en mana ng'anyo koro wan ok wadwar ng'anyo wan wadwaro maendeleo to maendeleo ni entiere mana koni kar Kenya kwanza koni koro yienwa uru wadhi uru koni because of freedom of association wadhi uru koni mondo watima ng'owa wati gi ker nikech at the end of the day mae ker mano yier mae ker mantiere gi all the ministries under him koro kwa were ka every other time wawere ni wantiere oko mar fence ogandawa emadhi inyore ker onge kumano twe tol eng'ut ng'ato oywayogi ni koro nyaka uti koda jogo nobiro kuom erogi voluntarily magi wacho ni gidwa riwore gi ker mondo giti koro ker osewacho maber ni opposition nyaka bedi kendo opposition nyaka titije lakini kanitiere jok madwaro biro
okonyal loro negi gate obro rwakogi nikech en ker. Ero kama na ina ngini weche mag siasa to pod timo nawe kor gwenge mopogore opogore pacho ka warito romo mar NDC mano mar Jubilee mabende gichano bagwe giko mano mar dweni mar neno ni jomagi mabende biro wuok oko mar dhi jod bura mage mag Jubilee mabende biro bedo ka chope bura makamano. Kopogore gi mano bende jod bura male Gusonga e jod bura mokwongo mabende koro no riembi mane National Assembly mano od bura maduong' ma pacho ka odiochieng' manyoro gi speaker mano mar od bura mano Moses Wetangula to ni riembe nango wachno wuoka ka dantiere heated debate mano paro mopogore opogore mabede koro na mienjo nikech no wacho ni negiticha oko Sabina Chege kaka deputy mano minority whip nyaka sani speaker kata mna pok oklos kata mna wi okang' makamano okang' mabede koro nokelo paro mopogore opogore pacho kedi mana mapio pio ka nyomena pachi kapok ka oyo matino Osiemo okang' makama gima wacho nega ji ni jakombura mora mora aila koro speaker en jakombura mage joma ka gin dictators ginyalo dictate ne ji gimora mora ma gidwaro nikech gin gimoro ni ani ni right to fair hearing kumora mora ma nitie gimoro ni right to fair hearing lakini jakombura bungisi ni koro kilosi dhi bedo oko. It is very unfortunate Sharon gima timre to an nase wacho ni ataja safina to jasafina to onge Kenya Kwanza to kendo onge Azimio yango chung mari motegno kabisa waonge kundego. King'iyo sheria ni sheria ka standing orders mar the National Assembly wacho ni the leadership of either the government side or the opposition side will be determined by that political party. Then they make that communication to the speaker. Ang'o momiyo chakre na speaker oyud communication from Wandai as the leader of that coalition in the house ni waset chenjo kama to pokotimo nyaka kawuono nikech king'iyo speaker ni jakure Kenya Kwanza kata ko wach ni speaker ni koro onge gi ginene to jakure na kwano ni no wokure maja Kenya Kwanza joge maketho Jubilee. Ang'o momiyo kana gine no dhi Senate the same thing manigolo Fatuma maja Jubilee mano dulo Senate Senate donge speaker ma Senate no golo no yegi communication but no yegi communication kana gi chieng' manyoro jod bura na penjore nango mini riemba tandi od bura maduong' makapacho ka otema ng'one nikech ji nacho ni no kunjo gima notimo speaker nacho ni dibed ni no ba wach moro kanyo ting'eni speaker emantiere gute kuma ne National Assembly. It is true ni speaker man gi ema control debate in the assembly. My debate nyoro no bed emotional nikech Atandi was asking me ang'o miyo no ase make this decision to nyaka kawuono pok obedo implemented better. It's just a decision and it is onge contest mora a decision mobedo made owing at more contest decision kada benite contest dong dwa sayendo kata ngato the court but this is within the house rules nika decision osebedo made team your speaker to speaker ang'o mono speaker golo koro communication from the chair nina yudo communication having found minutes having done this I hereby declare en gi interest mane gir Jubilee ni en interest mane nyaka kodi ng'e Sharon ni mag interest ma Salma gire ma Sharon speaker mar bunge en impartial person mabed kachacha ok otegemea koso ok olin en either impartial ochunge dire kanyo. Bunge ni achiel ni nitiere gi iluongo ni rules and regulations. Whatever rules and regulations that guide bunge igole standing orders ma okil owachono. Nitiere kaka ikelo mswada mora gi procedure e bunge. Wantiere gi petitions nitiere kaka ikelo petitions e bunge. Wantiere gi statements nitiere kaka channel iluwo mar kelo statements no e bunge. Notice of motion, memorandum and communication. Communication mora ma ae e party koso e coalition nitiere
communication, nitiere minutes of the meetings, alafu nitiere jok mane o attend meetings, signatures, kuratify, koso ku approve ni magi a true reflection mar communication midhi mekni. Pono anoni ng'ato notero mana communication, to ko attach gigi. Okay, expect ni speaker of bunge rules nikech nitiere communication wanda inokelo nyaka I comply gigi gite to gigi to nang mane yuarok makama gibedo nikech kata nyalo kapok kata we atieki kapok kata gibie e mes speaker gigi dhi kuongo kadho a mess mar clerk of the county assembly. Clerk mar county assembly ni emang'iyo ni document ma okel nyima ni monego dhi e parliament obedo complied with. Mondo obed slotted iluongo nango order paper mar assembly. Speaker itero naga order paper kose los gi nga clerk. Okinyal chung e parliament e bunge ti ichiwo ne speaker ni mae communication mar Azimio comply with it. Mano ken sheria. Na hinya ka koro use kora mno pio wanda ini samoro no chwalo kora mna communication makama in kada mna kinyalo paro deputy kana mna kana gilando kang makama na don koro in kada mna jumbe dweche bura moseka. Gima wakili tema wacho kae en otemo wacho ni there is no compliance. To ka there is no compliance, don't speaker wacha maber. Nwasena no kata speaker machon mar Muturi ni there was no compliance. I've not seen minutes, I've not seen attendance of members who attended the meeting. That was a goal of communication, a decision from the chair. Ni having received the communication from the coalition, the coalition I have not satisfied the following. Angumo podonende Speaker kamano kagino noko comply gi order monego na ko goal decision and ga judge kumubete cha and judge na present a document in parliament. That is just a paper. Lakini ka document no oluwo channel monengo olu, the speaker has the mandate to make a ruling on that particular communication. No loso ko seo speaker dinane gubedni gichwalo wach makamano mano e bunge chin tarika paga chiel mano mar dwe mar ang'wen to nentiere debate mabende koro no umo okang makamano koro desenga. Sharon, ineno speaker ko bet kacha ruling ma wakili wacho no o make ruling as the chair Chal argument judge okinya Salma no kunya the court to oko file documents moko to rito judge ni beta ni judge wacho ni judge rito mondo o file gimoro eko give ruling judge bro golo ruling to bro wacho ruling nani ani ni am not satisfied ni case ni ber ni case ok ni keto gima kama makura pa mara makaparo makamano nikech wantiere ko ngemo pogoro kana na kotenre kod weche mag siasa kupogore gi siasa bende wantiere gi weche mamoko manego be ni bod walusi pok manya korunga jwang dakika na boro tok sa ariyo marokinyi beda orote habro bedo kasa moge kapoko teko chenro makama ko kamano we wako yo mokwongo mano e twak e chenro marokinyi waduogo gi mathoth bang' yo matin kik dhi mabor. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ankai anawad gimuna. Oktina kene biroti marus. Kata bani bende biroti marus kae. Ngama ber. Majidu tote osebedo kapako. Pero sani en gima ne dhi rumo dichiel. Pero ni anakienga timikele idalo kama ndaluong babawa. Anang'e maber iluonge Arian kana. Okay, be hand pande. Nyakorom gajwang machigni kende okang marariyo main chenro mano mar twak e chenro mar pinya okang marariyo makamane no ka dakika bendo seringo ne bedni watieko twak makama dakika 30 tok saa 2 mar okinyi wasiloso kotenre kod weche mag siasa mang'eny donge koro weche mag siasa koro warito ne kaka piny biro bedo karengo chakre duche makawuono ahinya nya weekend bende mabede siasa bende jatimo newa koro warito kaka okinge makamago biro bedo karengo kopogore kata na weche mag siasa bende midhiero mar koth osebedo ka chwe kor gwenge mopogore opogore chutho gwenge magwa makaluo bende maneno ka midhiero makama koro timonewa gwenge mag Kisumo nitiere kata na aoche ma bende koth osemuomo nyaka sani kata ka koro ji wacho weche mag siasa obede level mar national counties ka bende koro nyaka koro walose ahinya nyaka kinyalo konyo jowa ka bende wageni sikul bende ochiegni yawa kene gino kenge mage nikech aneno kata ka sirikand county ma Kisumo kuom ranyisi bende giwacho ni gintiere gi lines mago ng'we yamo ahinya ka ponono ni yudo masira ma apoya ma bende inyalo gocho mana ni kinde ka kinde higa ka higa koth ka chwe koth ka muomore iwinjo ka jodak e gwenge mopogore nitiere gi achiedh nade okang' makamano ka chako kodi Salma sirikande mag gwenge nego tim ang'o mano lasting solution de bed man king'iyo gwenge kaka wawachni magi gwenge mantiere lowlands gin prone to floods to kwanyal bedo ni iga ka iga wangeni koth chwe iga ka iga year in year out to calamities gi obviously nyaka wuogi nyaka bede under the fourth schedule mar katiba wa wantiere kendo chik oyiene sirkal mar county riwore gi sirkal mar national government mondo ging'i kaka ginyalo riwore some activities matimore county level mondo gine kaka ginyalo konyo gik mang'eny environment aspect is one of them sani nitiere dams migero all over dibed maber e pacha kuma bede nitiere gik moko minyalo get gabions koso dams ma would serve as a lasting solution to problems ma wantiere ga godo gi every other now and then kwa nyalo bedo gi dam ma kogere in a way ni pige ma overflow gi nyalo bedo dumped somewhere in some reservoir nyalo konyo mabor Salma keni wuok e county mane awuok e county ma Migori Kisumo county ma Migori tang'eni Migori kanyo kata na gwenge mag Nyatike bende Ohula bende Theko yes. Akeno Osiemo ni wuok e county mane and I would say
Sea bende naneno kata mana jok ma bende nodara ahinya ahinya kaluwore gi miechgi ma bende kaluwore gi oula. En achiedh nade mosemako counties mopogore opogore e pacho kae. Chutho to counties magwa ang'wen ma kaluo to ahinya gwenge mag Kisumu ema koro oula di bende theke ahinya. Gwenge mag Nyando, Muhoroni, Kisumu East, Kisumu Central wantiere gi Nyakach gi Kadibo. Iwacho ni oula osebedo ka theko. Gwenge mag Kano wang'e ni en ga flat tableland. Iwacho ni kata mana gweng' ma onge iwacho ni mteremko geography kan itimo gin gwenge moko maka koth ochue to koth stagnated water bedo mana kanyo. Flatlands and lowlands. Mago lowlands. Inyalo konyo nade. Akeni midhiero mar koth ni county government mana kaka okil Kisumu ne giparo. Sharon, it's unfortunate. Almost 66 years can I say attain independence. No one get this problem matimbre yearly. Akiani wangne begini no maku Budalangi nikech chon cha naneno ka serikal no biro matek mokonyo Budalangi. To this program ka wakili wacho ni it is now a national program monego bedni serikal maduong bire gi resources mag to end it in one way or the other. Nikech okonya bedo serikali saidia every year kwa nene Kisumu County kan. It is unfortunate to gima timre kendo county with the resources, limited resources ma county nego onge permanent solution ma county nyalo bedago. The 80% resources ma bete national government should be used to cure this problem. Nikech okonya bet ni every year walose kochopo nikech benange ni nchiro menda mabede kara mna pinyo wacho jaketo tenge ni masira makama managed disaster management kara mna counties beda paro no chopo okang mabende koro counties bende koro nyaka koro ne lasting solution ahinya nyaka luore kodo kenge bakamago mago ni chal mar wach mabende pod waluo nyaka gisani nyaka mga juange kinde mabende sikunde bende koro ibro bed ka iya ochakre juma manyien to thoth jopiny mabende pi odaro miechegi ineno ka gintiere e sikul to sikul kako sayaw to koro nyithindo biro bedo kane to dok modare miechegi gi be koro biro bedo kitero kora mna kanye mane wach mabende pod thago oganda mapacho kaindi. Akeni Salma na ingi paro mane nikech aneno ka iparori dibeni ingi paro mane kapok wadhi e gwenge mag Kilifi, Shakahola kaka sewache no it is serikal nitiere serikal oknyal neno kuonde te e gimo miyo wakelo devolution wantiere gi leaders piny kachacha kaka sewache ni constitution oyiene serikal ariyo gi county government gi national government to proposal ni nyaka wuoge county nitiere ng'ato manyaka wache ng'ato manyaka gole ng'ato manyaka or proposal no MP nyalo tero proposal e bunge governor nyalo dhi e ministry mondo giwacho ni gima kama wadwaro notimre kama sani ma en perennial problem wang'eyo ni biro ero Budalangi no sebedo addressed ababu na Mwamba gi jo Budalangi no riwore ma gidhi gimako bad serikal ma koro sani okwa winj problem mora e Budalangi e wach gini e wach oula serikal mar Kisumu serikal mar gwenge wa makaluo yeuru mondo uti ukel serikal mamalo kai machiegni mondo gik moko kik ni ka ng'ato tomo jienda cha uwuok awuono ni dhi romo gi jatelo en dongruok mobiro kelo tomo jienda no ema biro dhi ka jite otamore tomo jienda no ema biro dhi wacho ni Kisumu sani wantiere go ula keluru gima kama mondo wafanye lasting solution bende nitiere kod duonde mopogore mabendo sebedo ka konyo kum ranyisi duola mano mar Red Cross gi mamoko to Red Cross biro for purposes of rescue at that particular time lakini we need a lasting solution magi mosebedo ka timore year in year out nyaka koro wapenjre nia ang'o makoro monengo watim mondo kik it is an expensive affair lakini government nitie gi resources national government expensive affair lakini government nitie gi resources national government nitie gi resources at the same time limited funds mantiere e county go benitiere e gimo miyo an awacho ajiwo wach riwruok
county government, approach the national government, see where the problem is, see the solutions, what can be done. Bar sen geno mara ni koro sirikande mag gwenge biro bedo ka konyo jopiny mar mondo mi giyude konyruok nikech nyikinjo kata mana kaka mine wuone nyithindo ywak malich ka gwacho ni kata mana mwandu magintiere godo, gwen magintiere godo, piotero jamni, piotero sende, mwandu magintiere godo en okang' moro mok ber. To koth bende pod chwe e koro gwenge mopogore opogore, koro bedo akicha bende giora na mbui mopogore opogore kuom ranyisi sirikande mag gwenge makamagi bende gintiere gi nembni manego bedni goyo ka intiere gi masira mar apoya kata emergency. Red Cross bende kidonjo kata mana e mbui magi bende gintiere gi namba ma bende goyo tinyiso gi gweng' ma intiere pono ni intiere gi masira mar apoya kotendre kod oula mamolo. Kopogore gi mano, dakika na par mar mondo mi watiek twak makama, wachekane na gi weche matimore gwenge mag Kilifi ahinya chutho to gwenge mag Shakahola. Sani nonro pod itimo ne ringre moheo 110 ma bende noyude puodho mar Shakahola ka otho. Nonro ma bende pod itimo pod yango ni nonro ma osetim ringre mosetim yango ni nitiere thoth ji ma bende notho kaluore gi kech manongaji ma bende dagi tuonre godo chiemo wang'e gimomiyo waseneno kwaneno kata mana weche manyien. Kopogore gi mano bende nitiere nyithindo moko kata mana jomoko ma bende notimnegi nonro moko bende noyudo ka ode. En wach moro malit nyaka sani. Korka kore bende jadolo kata mana jayalo Ezekiel Odero bende naneno kanyo ka okwayo doho mar mondo mi omon mano bengi mar mondo mi kik lor agulu mage mag bengi madiroma 15. Akia ni Salma in gi agulu mag bengi adi kanyakla gi Osiemo nikech Ezekiel Odero wacho ni New Life Church ne gintiere gi agulu mar bengi 15 to gin duto te ne olorge. Sama sirkal timo iluongo ni investigations magi, so the prosecution side sama gitimo investigations magi nitiere kwayo magi nyalo kwayo e court kacha mondo court omegi directions koso orders madhi facilitate investigations magi timo. Ka prosecutions in the process of the investigations giyudo ni nitiere funds manyalo wuok kama madhi inda gi investigations madhi mbele to court oyiene golo orders mondo banks go or lor for a given period of times mondo or allow prosecutions or team investigations. Gima timore in Kilifi is very unfortunate and very, very unfortunate. Ok en gima ber kendo en gima oshok many Kenyans. To gijok ma no lose lives gi koso jo era gi e kanyo ma jok ma bende podolal. We are with you in prayers kendo Nyasaye oresu, lakini sheria kaka obedo onengo lu mondo ka jogi investigations otim tara kako onengo timre ka jogi oyud ni they have nitiere kaka gintie gini omako gi koso they were involved to sheria oloyo makara kendo kila Osiemo diwachi nango kaluore kod weche maluoro jayalo Ezekiel pod wang'eni pod odinegi doho. Nwaneno kanyo kata mana ka Mackenzie mano mabende jadolo mabende osebedi kiseyo kod nek makamage nowe thuolo kendo chako make. Weche go diwachi nango bende wang'eni piny owacho bende pod dhi nyime gi timo nonro ahinya mano mag tho gima nokelo tho mag ringre makamage. Joma na nyithigi olal, yawuot gi olal, wede gi olal bende nonro pod itimo. Winjo ni ng'eyo gund ng'ato kata mana DNA bende en thuolo makawo thuolo malach ok en gima tim apoya to wuok. Sharon, en gima lit ahinya ni ji nanyalo bedo piny to tuonre chiemo nikech en lamo. En gima lit ahinya nyocha neno ka ji osekadho 100. So weche gi kano chakre na Pastor Paul Mackenzie ema nitie limelight ni mano kanisa ne to mano puothe mano make. Koro ero saido osechopo ni Pastor Ezekiel Odero bo make e weche go. To gima ok ang'eyo ma bro dwaro mondo ang'e gimomiyo Pastor Ezekiel
DCI dom loro accounts gi to DCI no loro nyaka kanisa mare atemo ng'iyo ni ento kendo serikal obiro ne matek ahinya to Mackenzie to weche mar kata accounts ne pok awinjo kiwacho kata loro mar kanisa mare doneno ka jopiny no kao chike lwetgi ka Mackenzie doneno ka nagidhi muko korot koro en nek ni ji notho nikech na pastor nyisogi ni gilem to gipuonre chiemo kaka gini donje bengi ni koro iloro 15 accounts mek pastor ni tiloro nyaka kanisa ne mane mo adan munda winje ni serikal dwa timo wach Ezekiel ni nadi to the major suspect to en Mackenzie kato beda logo no ka koka de okili kama loka mage bende giwacho ni onge gi tudruok mora gi jadole mano Mackenzie wabro mna lemo ni mondo investigation nikech at this point at this stage wakia game investigators oneno momindo lor bank account ne molor naka kanisa mare but aneno ka serikal no biro matek kuom Ezekiel madwar mondo make for 30 days kata Mackenzie ngine ok no make for 30 days to Mackenzie kapod non retimo olor bank loro bank account ne ti nek moko mag samoro jomoko no to e kanisa ne kore mo mo wari tune yani mayo kiltakia gimomiyo oluongo nying serikal ahinya to wantiere gi independent institutions mong'eyo tijgi monego kendo ji ariyo mwatajogi gintiere gi defense counsel apart from the prosecution mantiere kachacha gintiere gi defense counsels gi in court lawyers gi ong'eyo ni every other arrested person koso detained person nitiere gi rights makama I'm sure ni that application was presented the first time they appeared in court lakini nitiere prosecution on the other side ka gitimo investigations gi koso ka investigations dhi mbele ma wakili ong'eya maber akia gimomuyo wuondore nokia ka investigations dhi mbele nitiere to allow for ilungo nango non-interference of witnesses, intimidation of witnesses, non-interference of kuma jogi vitimo investigations. Nitiere kaka kokwani olor kanyo for a period of kataka 2 weeks because it has to be specified. Jogi kwayo the prosecution side gi kwayo ni wakwayo kama mondo investigations mwatimogi kik bed tampered with ka gi feel ni nitiere pesa minyalo bedo withdrawn to go and interfere with witnesses or interfere with the investigations that are ongoing koso pesa gi nitiere kaka gitimore marach itiyo kod gi marach kogol to chik oyie prosecution kwayo mondo gigo obed halted for a given time. Ng'eni wach makamano pod ni e doho kendo gintiere gi okinde mag gima bende ochung'ne gi kes makama wan kaka jopiny warito neno kaka okang' makamano biro bedo katimore pono dok rab nagulu mag bengi mar Ezekiel mabende koro okwayo mar mondo mi kik obed freezed kik lorge wabiro neno kaka dhi kokamano aneno ka sa dhi kama wangwa wacho mogi kidebe dang'a hinya nyaka luore kod chal mar piny Kenya okenge mopogore mabende wasebedo kwa TWAK Osiemo kachako kodi wach ni mogik mokwongo da lero wach moro kae ni kana we about serikal la wach Kilifini ka wach serikal la wacho departments make serikal team investigations putting negi DCI that is a government body gimomiyo Salma do defend Salma neno ka dwa yuatiendi matin and no defend government and anang'io sheria gimomiyo kinadoga wacho sema ler ni Ezekiel ni to bine mateka ahinya. I want to know anaonge case no to gik mwaso me gazeti gik mwawinjo oda bine mateka ahinya ni bengi ne dwa lor to kanisa ne bedwa lor gima nok notimre ne Mackenzie ema miyo awacho ni kaka anja neno gi jachik nyaka ng'e ni en what is it that is being connected ma pastor Ezekiel bedo connected ka investigation timre it is true ni court ko bedo moved can allow suspect to be detained nikech onyalo interfere with witnesses it is true but Mackenzie okno kwa ni 30 days kaka Ezekiel kwa ni 30 days ni to lor ni bengine kwa tieko Sharon an amor gi kuma Kenya dhiye but kendo kamor gi kuma Kenya dhiye nikech
awacho kama en kechano ochumi sani ok ber neno kata mna report madochiwo dochieng' manyoro 1,000 matinde jiwuotho agoni tine ni 100 kiwuok awuoka kode iwuok godo e dhot ma inyiewo gimoro ka pod in gi bahati yudo change to change no ok bro neno godhiambo mangiso ni piny ka ji chandre mabor to kendo kuma bete okane ka serikal nigi programs and policies to reduce this cost of living gimber en ni Kenya ntiere gi jo Kenya ntiere gi right and freedom of expression ji nyaloso kaka wero waloso sani ni mana ma countries moko onge ji nyalo dhi ng'anyo matim gimara matimre koro we just believe ni serikal ma jo Kenya no yero bro winjo wach jo Kenya gima timre ni ka isebedo serikal inima ine e komno onge ng'ato to onge mok ng'atwa jo piny te gin kata kiwacho ni wan jo Kisumu County ni magi jo Kanyang' Nyong'o the same people are the same people ma gin make jo serikal megono koro onge ni wan jo magi jowa to magi ok jowa serikal otine jite mondo kata bro keto kendo wach gi ni 2027 mondo yiergi jo Kenya bro mana neno ni nagi tiyo nade mondo yiergi kendo erokamano ahinya Salma wachni bugi kote chenro erokamano oganda luo amoso kendo sani koth chwe e gwenge mopogore ei Luo Nyanza we take advantage mar koth machweni ang'eyo ni ji nosepuro sani ji komo sani ji timo ang'owa onge kaka uchumi bro lokore kwa depend on one region of the country produce nwa gik monengo the basic needs king'iyo Trans Nzoia mago emano osebedo ka produce kaka bando in large numbers king'iyo Narok king'iyo kuonde mopogore wambe e puothe wa matindo go wakawo kang we take advantage e koth machweni ero Nyasaye osekelo nwa nono nwa wuok e drought marach the worst drought in over 40 years sani ero Nyasaye osegwedhowa wadhi e puodho sufuria meeting e wichni ok bi loko gimoro amora ko kipuro puothi ko kidoyo ko kineno ko ki harvest Marariyo wantiere a bipartisan talks and I believe bipartisan talks it is for the good of the people of Kenya akwayo jo Azimio wabed uru honest wabed uru truthful to Kenyans kenda kwayo unu samudhi e message keluru kela agenda utete ewi mesa maka twako chakore ni koro mae e discussion mwadwaro kete table kik ng'ato wuogoko e mesa wacho ni we wano will gigi moro makama Kenyans the government tiyo matek mondo ong'eni untiere engima maber erokamano nyamano koro chako siasa koro wacho ni the government is working kendo wami sirkal the maximum support one kaka citizens wantiere gi responsibility and duty e sirkal ni wami sirkal the support it needs mondo gitim tijegi kaka onengo otimre otherwise erokamano kendo ruotho gwedhu erokamano ahinya Salma Ochieng wagone erokamano kuom biro e TWAK Nelson Osiemo hin bende gone erokamano ahinya kuom biro e TWAK okinyi makawuono mondo wapor wach ahinya kaluwore kod chal mar piny Kenya weche mabende oganda magwa samoro dipone diyo e yo machiela kata nang'o koka manya kor mgajwang dakika en 34 tok sario mar okinyi gi kanyo bende makelo giko mar TWAK okinyi makawuono chenro podi e lach nikech bang'o ma chieng' tich ang'wen ing'ini chenro en mar pogore chakre sario gi nus nyaka saa 3 mar okinyi gisana ka yo matin mabiro en chenro mar pogore okinyi makawuono nyawadwa Cleo Fasalwa chakre saa 3 bende biro bedo kotayo chenro mar mbaka oromo koro kete mana e Ramogi TV